Mamoko mantiere e gwenge mag Imbo mar Kenya kama be koro ne gigoye debe ne migosi Raila Amolo Odinga mano endo e kar lab endo moluongore kaka Kidundu e kaunti no endo ma Vihiga. Otichilo ne onyiso jokuro ma mondo mi koro sani endi gigo ombulu ne migosi Raila Amolo Odinga kowacho ni koro kuom sani endi Raila osebedo ka ne ochiwore ahinya mar mondo mi koro okony piny Kenya kae. Bende kapod wantiere e wachno endo en ni koro e sechego eko gavana ma Kakamega bende noyuoro kanyo endo ne owacho ni jago ma en William Ruto jalup jatend piny owacho ok en ng'ano endo ma inyalo ket geno kuome mar mondo mi obed jatelo mar piny Kenya. Bura no endo ma bende koro ne nitie nyaka gavana Wycliffe Wangamati mano endo ma Bungoma gi nyawadgi ma Kisii ma ong'ere kaka James Ongwae kod jatelo mano endo motelo ne bura no endo mar DAP Kenya migosi Wafula Wamunyinyi kod jaod bura Ayub Savula, Chris Omulele, Godfrey Ososi ne giwacho ni William Ruto kod Musalia Mudavadi gini onge gi lek moro amora malong'o ne piny Kenya. Bura ma kamaendi ne oketi mar mondo mi koro oganda no ong'e tiend Azimio la Umoja mondo mi koro ka gidhi nyime gi weche go eko mag sero ombulu kata mag go ombulu to ging'e gima gibiro goyo ne ombulu. Kulingana na vile tulikubaliana Kakamega, tulisema kwamba tumeangalia viongozi wote wamesimama kwa kiti cha president ya Kenya na tumeona Raila Amolo Odinga ndio anatosha. Tukasema yeye amepigania hii nchi kwa miaka mingi, na yeye ni mtu mtulivu na ni mtu wa kusamehe.